ambajo owadiga gwambo ambajo usako bondo na izuth mwakelo today na chiko last the week ni thumo kelo kawuono ma wacho ni piny omer to dhano bende omer lakini wamego sasa kwa mingi wamege by next week Friday thumo kusoko huo ambajo mina jure piny omer Dakis ambayo serikali ndani the house for the recording studio my producers Dakis awacho ni kwere chanage lake every night munachunga nyisigi awer hizo ni bana dage dakika wer aya tum ketho miere to chuno ni nyaka chung monda puonj jo piny mon madongo ok puonj mon matindo to gipuonjo mani we odi da kendi to bang da kende ni dak makati onge to bang dak makati onge to koro chandruok tero koro heri tero koro tuta koro atha kwere be chal kamano wuone masani bende puonji jogi ni dak kendi were gi mon theko then bange ijudo tich tiyo yudo tuo eritho iki but koro kwero dagi mano nyaka ukendi udagi udongru mane gima kwere dwaro omiyo thum dhi mbele to poro go thum nyaka milele erukamano.